Iyude? Pok ayude. Be isetemo mar mondo mi ifuatilia mondo ine kaka unyalo yudo resruok moro matin kopogore kod tich ma bende itimo? Pok afuatilia. To kata kokalo e san, kaka ne ikale matek, bende nitiere kuma ne ochopo mar mondo mi koro in bende iyud kony? Nikech ing'isa kanyo ni nitiere kata kaka noseto besen mane iluoko godo, nong'isi ni kihero to inyalo kata dhi go report ka chief kata iterwa ka polis. Bende nitiere kuma ne imanye kata itemo manye konya, to bende niyude e yo makare? Erokamano. Bang' mago duto, ne naringo adhi ka chief. Koro chief ne ochiko bura moro matin manoluongo jofida. Yani jotich sirikal te ma deal gi wach mond liete gi nyithi kiye. Manoket bura piny, mane olos wechego ma wuon odwa ni nokwaya ng'uono, yuora ni be nokwaya ng'uono, ka giwacho ni ok gichak gitim gigo kendo. Koro To bende en ng'uono mane gikwayo mar adier adiera ba gilokre? Aparo ne giumo mana wang' jogi, nikech samoro ng'ato nokwalo ne gin jogo kama gintie no, unyalo bet kama tek. Koro ne en ng'uono mar umo wang'gi. Ma koro ne wabet maber kuom higa moro achiel. Wanyalo dok kaka ne wan gi madhi, onyalo tedo chiemo, wanyalo tedo e ode wachiemo. Yuora ni be nyalo nyiewo anyiewa chiemo to ji chiemo to bet kanyo. Achien ok anyal paro nang'o manotimore eka gichako gilokore. Koro bang' lokruok ni noluongwa. Koseluonga to wuon odwa ema owacho ni oseluongo nyithindegi ma ji obet piny. Koro gima ji ong'ado en ni ng'ama oyie ema biro konya, to joma ok dwa to bok konyi. Biro weyo. Lakini bet tibiro bet abeta e odi kanyo. An be anyisogi ni mano ber nikech ok ochuno ni nyaka ukonya eka adagi. An gi gima atimo matin manyalo konyorago. Koro nyaka ne giwach wachno. Ngimana ne ok obet maber. Ipo yudo kata ka osiepni moro biro iri to wacho ni awinjo story moro kama kama. Ng'ane ni chimbi gi piny. Odwa neno ni odari ka kisirisiri. Ma nitie dholuo moro mabiro nyisi ni odwa dhi gedo ni mondo mi oyud ang'o? Oged kar odi kanyo. Ema nanyisegi ni an gedo no ok rach. Lakini ka abiro chopo e tielo 12 kata gorofni imuko. Ng'ama ohero gedo kar od owade kanyo ajenge tu na nimejua mwishowe kama sio yake ibiro gol. Ma chieng' moro awuok to adhi apenjo wuon odwa. Fununu mawinjo ni kia udwa gedo na mara kudwa muko odni igedo na kamoro mara kidhi nyiewna lowo. Wachno noa kanyo to pile pile kudwa timo gimoro to uketo bura piny. Kendo onyisa ni in bed mos. Nisetamri winjo gik manowacho. Ndalo koromo, ng'ama ohero biro gedoni, ng'ama ohero be biro weyo. Samoro bende ibiro dhi adhiya ma kamano ma ok ogedni. An be akawo akawa ni mago jokes to. Mago weche noselos ka chief wadak maber. Ema na ka assignment kama ne antie norumo. To penja ni anyalo dhi oko mar Siaya. Ing'e ni nyaka ipenj ni en oko gi kanyo. Mondo ijipanga maber. To ginyisa ni wanyalo teri Kisumu. To adier kago picha nyithiwa moko ni Kisumu, anyalo ok anyal koso kama adake. Koro naamua adhi e Kisumu. Notera tich Royal Swiss. En hotel moro malo kucha. To e kinde ma koro ni amua, idhi gi nyithindo kose nyithindo niweyo dala kae? Matin ema nadhigo. Koro moko gi ka maduong' nosechopo class 6. Koro maduong' gi nyawadgi ne giriwore e class. Moro en ja class 6, moro en ja class 4. Koro the second last En e last born. Ema koro nawuok nikech en nyako, ok onyal weyo chien. Koro natimo ga ni bang' week ka week kaka Saturday gi Sunday tich onge. Ai jotelo be ok wuothi. I make sure ni every Friday niko nyumbani. Koro ing'e ni uwinjori gi nyawadu mutiego nabro onge ndalo ma kama kama. Tawuok Sunday kogwen kendo awuok. Adok town. To ka ng'ani matin kendo Sylvia, e kinde ma koro niweyo nyithindogi, nyithindogi gin kaka anyuola, kaluwore ni magi nyithindgi, nitiere kaka dau magi nyikwaye, kasto yuochegi mamoko, magi to koro anyalo wacho ni gin nephew kata nieces gi. Nyithindogi bende nitiere kaka ne gikonyi, kose kaluwore kod kaka in nichung' kar tiendi, niwacho ni oyo ok tera to bende ok dhi genna kumachielo. Nyithindo bende ne gimako godo sigu kata gimako godo sigu, kose nyithindo to girite e yo makare? Diere mana eka yudo tich. Ma lweny owuok ma chief oduoko kwe. Nyithindo gi ne dan gi konyo. Maber mano nyiso ni kopo ni iyudo kamoro minyalo chwe lweti, ber. Koro ibiro ga mana kiyudo gimoro matin tikelo to wakonyre gi nyithindo go. Achien, wuoyi maduong' achiel achiel ni ema nochako ketho wachni. Kowacho ni madhe ok inyal rito nyithind Nyaugenya to pod ongima. Nyaugenya ne wadwa konyo, notamo. Nyathi ka nyathi otim nade? Opidhe, odag e odgi. Ing'e ni gino madhe nodhi omako. Winjo ni kata nyathi koa e skul, ing'e ni kaka noseng'i ni ka giduogo to samoro oruwo nyuka gidhi madho malo. Koro gima lit ni ka nyathi oa e skul odhi ir dan gi, gino samoro timo kan kanyo. To onyiso nyathi ni nyathi ka nyathi nigi odgi. Amosi ni odu cha mwalo kucha. Mano ok anyisou ni mondo mama uweu kanyo. Koro gino noduogo bet na malit. Omiyo na make sure ni every week ni kokwa boma atero negi gima gichamo. Mabe anyisogi ni kopo ni dawuok dwaru, kik uchuna. Mane umpoga ni imadho nyuka to iyi okayi ma iwito ngimani. Koro ing'e ni nyithindo nodhi oluor. Ing'e ni chiemb dana kwachamo to wabro kayo. Gichiemo mana e odgi kanyo. Anyiewo negi simu, gima onge ginyisa. Koro seche mionge in Kisumu to ging'e ang'e kaka gi survive Eh, kendgi walikuwa odgi wana ka. survive. Koro gima ne I make sure anyiewo ng'ama omo pi. Mang'eny bang' dwe tabro miyi pesa ma kama. Yien miyo moro ne be anyiso ni odiochieng' kodiochieng' itero negi yien mar siling 20 ariyo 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 ang'e ni savogi. Ae gi pes chiemo to. Koro ang'e ni muko na kuni, muko na unga, muko na maji. Kapi unyisa chon ka pi odong' kata kuba achiel mondo kik usandu. Koro na make sure ni gin gi gimoro amora ma ok ni pod nyithindo dhi manyo yien kia gidhi manyo alot. Koro ne ging'iyo ang'iya kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kendo